Sifuna bo wuoke kakoro wadongi some 1 year to election. To kane wadhi election, kane wan ga Babu na Mwamba, nothing changed. We remained very strong. So mar Sifuna ni Bobu remained very strong. But gimadwa na wachi ewang yowika ni party nigi structure mare. Party nigi chik mare. At any time mise oppose chik mar party, so you are good to go. You are good to go, maonge compromise at all. Kata mana party nyeno ka party mar ngane mar UDA. Ne kane giriwore ne gimanyo kom president, ne gin gi deputy president Rigathi Gachagua, to no gol Rigathi Gachagua. Donge party no gole, donge marino no kwe onge gimoro malich makata mar Sifuna ni dhi mana kwe, and we just give it time. Odhi mana kwe makata jomoko mineno go koko gibro ga koko to bang'e ni to gidhi ling. Akeni mwalimu neno ka wuok mar Sifuna odhi yiengo ODM, to which way ODM gisani? Mokwongo kapok aduoko kata mano, nitie penjo moro mane Sifuna no penjo kani to Linda ground ni to pesa gigolo kanyo. Sifuna no nego kuongo duok ni to Linda Mwananchi to gigolo pesa kanyo. Kichaki ng'iyo Linda Mwananchi no ok en gir ODM, en gima bulu. Omiyo ng'ama ronge gini te en Sifuna. To wach moro ni kia ni golo Sifuna ni dhi kwe. Okwe mane okuliet. Golo Sifuna ma okwe kata Sifuna ni sewinje kuwuoyo. Ing'eyo kikwa bedo joma ngoche. Ni kiwinjo wach moro ni ng'eno mera biro nyoni tiwoni binyoni adieri. Nyoni gima onge tiende. Nikech ere kura mane Sifuna okele chama ka makoro wuok odhigo. Ere ng'ama ncho kele chama ka makoro wuok odhigo. Onge. Sifuna ne en mana ng'ama ketho chama gi. Kendo king'iyo joma ne nie meeting mogolo Sifuna, gine jotelo madongo manie party mar ODM. So jotelo madongo manie party mar ODM odong kanyo. Deputy party leaders pod odong kanyo ariyo motegno. Party leader pod ni kanyo. Party chair pod ni kanyo. Omiyo golo mar Sifuna ok nyal lo Anyang' Nyong'o. Anyang' Nyong'o no wuok e party dhi nyime. Sifuna ok nyal lo Babu na Mwamba, no wuok party dhi nyime. Omiyo Sifuna to onge gima dhi kethore kowuok e party. In fact gik madhi losore mang'eny nikech koro party dhi wuoyo gi dhok achiel. Ng'ama no keto ni uwacho kawuono to kodhi e TV to contradict gima party leader wacho, gima party chair wacho, gima deputy party chair. Sifuna ni ema ne contradict. Wawacho ni wabiro dhi wuoyo. Samatino sieko ni the 10 point. Ingeni onge ng'ate chama ka mar ODM manyalo kwano ni 10 point agenda ne gin 1 2 3 machop 10. Onge ng'ata kata achiel. Kata Raila dok nya kwano ni 10 point agenda. Monyisi 10 point agenda gin 1 2 3 machop 10. Gina gik mi igalo goji ni 10 point agenda. There are a few things magikoni ni iye kanyo. To list mutingo 10 points to onge ng'ama no se produce. Kata the media, kata the party leader, kata the party officials. Gina gik migalo goji mondo wachi ni 10 point agenda ni moko tim momiyo wawere gi Ruto. 10 point agenda ni moti omiyo wawere gi Ruto. Japiny en ng'ama igalo gi propaganda mantie. Propaganda en tim kata wach mitimo mondo lok pach jopiny opare iyo moro. Mane tije. To wach Nadco ni bine no kano chune godo koso nikech bende nokelo wach. Nadco no nyaka wang'eni nitie gik moko iye kanyo mang'eny kabisa ma are illegal. Onge gima ditime ka ok olok katiba. Koro ng'ama nyisi ni kia ni Nadco nyaka bed implemented to the full, it is not possible. Kata mana gimoro mineni wacho ka ni wadwa compensate joma no hinyore ndalo ng'anyo. Sama government use compensate jogo te. Tiende ni government wacho ni nokoso, which is not true. Government kanitie to kaji ng'anyo to nyaka bed kanyo mar rito chik. Ma ng'ama ng'anyo ni enogo polisi gi kidi mano ketho chik. Ng'ama ng'anyo ni enoturo dukni mano ketho chik. Kech ng'anyo katiba cho wacho ni ng'anyo gi kwe maonge silaha. To kane neno ng'anyo mane wan go, ne chakore gi kite, ne chakore gi lawro gi polis, ni turo nyaka dukni. So kanyo nitie nyaka jomoko mano hinyore to ne ginyore ni onego gihinyre nikech bunda i protect go life and property. Koro ere kaka ibro dhingi joge ni ng'a to ne polis okoso ne ma to ne ohinyore nikech onego hinyre nikech no timo gimo polis onego dhi otim. So gino kikwa wuondre ni nitie gimoro mibitime. Ok binyalore nikech jitie jomong'e dwano rit chik. Gibiro dhi e court to gikoni ng'a mikoni mondo chulne. Ng'ani no ne ka oting'o kidi e lwete.
so ok odhi bedo gima yot. Mana kamano to ng'eni Ondiek, duond bura mar ODM en duond bura achiel kuom duond bura ma bende osedak gi aming'a e pacho ka.